isolation ward mar Maximum County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Kaunti ma Kisumo kod Homa Bay olando yudo jotuo ma nigi tuo gonyo mar mpox ka gilando yore mag geng'o landruok mare. Nyamin Raila Odinga Beryl Achieng' Odinga owito ngimane tok tuore kuom kinde. What we want to assure the country is that give them a credible election, and each and every agent, each and every stakeholder has a role to play. Ruok mogik itime gwenge mopogore opogore pacho ka motelo ne yiero madundo mitimo tich ang'wen jumani. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng'. Ten thieth ma kaunti ma Kisumo kotelnegi kod director mar weche thieth kod ler mar aluora Fredrick Oluoch koro landa yanga kes mokwongo mar tuo gonyo mar mpox e kaunti no. Jal moro majiegni 42 manochope boma ma Kisumo kowuok Juba e piny South Sudan kama ne ochope kar thieth tok pim noyude gi tuono mar guonyo. Ewi mano okwani mondo ng'ata manigi ranyisi mag tuono mondo chopi osiptal mantiere machiegni kode, ahinya to jogo mane nitiere e nyamburko mar Simba Coach manowuok Juba kendo chopo Kisumu saa 3 okinyi tarik 19 dweni. Gisamo wegoni en isolation ward mar Maximum County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Mae en mondo mi ne jopiny ang'wen ma osebedo contacts kata ma obedo machiegni ma ariyo ni e Kisumu ka, achiel no Siaya mano be Makala kama ne osewuoyo gi jogo ma mochung'ne weche mag thieth e kaunti ma Siaya mondo koro gelo gine ni to obede quarantine kata obedo dala. Ng'ama chielo manyo contact mare kata manyo girado go bende nyo odhi Ndhiwa Aora Chuodho mano e Homa Bay County ma bende nyo osewuoyo gi jogo director mar thieth ma Homa Bay. Jogi dhi bedo quarantine kuom wige 3 mabiro ni mar tuoni obedo incubation obedo ndalo 21 kapok owuok. Kwayo gandawa ni mondo mi kik wamosre wae mosruok mana kaka ne ndalo mask bedi tigo ni wabedi gi gima logo wabedi kod hand sanitizer ahinya nyawa luok lwetwa kiko mula kamora luwe timuro kamora manya bedo ni kanyo ne ng'at mane kotuni osemulo. Familia ya Odinga lando thoma nyamin Senator Raila Odinga Beryl Achieng' Odinga manotimore Nairobi kagiwacho tuore kuom kinde. Kokale ote mare gi mar mbui, Senator ma Siaya Oburu Oginga kod Ruth Odinga, jaod bura ma kaunti ma Kisumo, olando thoma nyamin gi Beryl moweyo chien nyithindo 3 Ami Auma, Chizi kod Tarus. Beryl en nyathi ma Senator Jaramogi Oginga Odinga kod Ajuma Oginga. Duol mar yiero machoka IEBC wachnegi koranita yiero madundo michano tim tich ang'wen ma jumani e gwenge mopogore opogore pacho ka. Koloso tok romo mar arita e gwenge ma Siakago e kaunti ma jata tije ka IEBC mar jan wachni kande duto te madhi yiero no chwale kuonde luto ombulu duto ma yiero yiero madundo itimo kuonde chung'o buche Senate ma Baringo kanyakla kod ward What we want is that we want to give them a credible election, and each and every agent, each and every stakeholder has a role to play, including even the youth, the other stakeholders, the observers. They have a responsibility. The youth are the ones who are also going to conduct the elections at the polling stations. They are the ones who are going to give, they identify people, they are going to give ballot papers. The observers are there to
it's actually credence. Police officers are going to be there to ensure the security. So there's nothing to worry about. Everything is going to be okay. Lego Songa Samuel Atandi okone oganda luo mondo sik wigi e sirikal kendo kik abed kod paro mar kichore gi chien kod piny owacho. Atandi ne loso e kinde romo mar ODM e romo manyoro timore Ugunja, kama nolero ni oganda luo osetemo manyo loch mar sirikal dibich to pok hapgi oleng'ore. Okoro gin kod okenge makare mabed ng'alo mar nyumore e sirikal. To mana ka gin e sirikal kanyo, ne ni medi e kind jokanyo mag ODM kod Jatend William Ruto nyalo biro chalo kende tieko thuolo mare. Jaramogi notemo koyudo, Raila notemo koyudo. Koro wan wacho kama, samoro Israel go president maber. Samoro president nwano ka wadhi maandamano ka wanyalo ngo president. To wod lango ma Ruto ma William ni. En gine uso mana gwen. No en nyathi jaus gwen. No uso mana gwen gi tong. To oka from nowhere. To yudo president kuomwa. Koso krie. Tayo tiyo ko. Onyo riekni makao loch. Uwinjo wachno. Ruto punjo waka kikao loch. Emomiyo wano kwa nya pingo Ruto sani. 2027 waduto wanjo kanyanam. Wadu wan mondo waungo Ruto lwedo. Nikech wang'eyo ni Ruto kwa ungo lwedo. To 2032 oduoko lwete, oboduoko nwa lwete. Maromo MCS Prario Gadeko Pradega Chiel no lutombolo mathi choko Nyaribo e apisi kama Roma Pargo Chico maduto ne ntiere oyie kod okang' makamano to maromo MCS ang'wen to nogolore gi chien e chenro no. Achiel to nondiko barua mar weyo ma ok olutombolo kama moko to norem chopo e chenro no. Gavana Nyaribo koro biro chopo e od bura mar Senate kama ibiro winje thicho oko mare kod MCS ma Nyamira ka bende oluwore gi chik. Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the governor of Nyamira comes from office by way of impeachment on the grounds. 1. He was violation of the constitution of Kenya and other laws. And 2. Absence of office. That this committee approves the move of one His Excellency Amos Kimomi Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way on the following grounds: violation of the Constitution of Kenya and laws. 2. Abuse of office. How can you move stand and say that there is a violation of the law when you get up to the point that you follow these deliberations from Buddha Mashinani? They stood as the law up until the Bomet case was up and determined. Bad miga mar pur kokalo kuom migawo timo nonro e weche mag pith jamni kod chiemo osidho chenro mar kedo kute kod tuoche mamoko mamako cham mar medo jiwo keyo mar jopur e kaunti ma gitudore gi kaunti ma Homa Bay mar miyo jopur alwora ma Homa Bay yudo manyalo bende konyo gi yudo chiemo makare kinde mabiro kama itimo e kauntis ma Homa Bay, Migori, Nandi, Kakamega gi Bungoma kama gimiyo jopur riekni kod lony manyasani ginyalo tiyo godo e gayo kute kod tuoche kik keth cham e puothegi. And today we have released the team of experts to go and work with our farmers in the disease and the recommendations, and that even the next stage is they will also support them on the management, especially if it means spraying, like for example foul armyworm, they can contract experts to spray at small fish. So we are expecting that this goes down to the wards because we have trained the 150 experts and we have the plant clinics, 30 of them,
and we have the cultural experts who can also be like consultants who can be called upon. They are stuck on how to identify and other management. We have been doing this project now since 2023, and it's centered on a holistic, sustainable approach called agroecology, and where we say the use of external inputs should greatly be minimized. So with this approach, of course, we're going to see harmful pest control products. Ka ok warito chambwa ne kute kata mana ne tuoche, to japur pile pile iyudo ni okoso ata malo 30 mar keyo monego bed ni okeyo. Ema emomiyo county government ma Homa Bay koriwore kanyakla gi FAO ne obedo kod paro ni mondo mi wayud kaka wanya chopo ne jopur rieko mar kaka ginyalo rito chambgi mondo kik okethi gi kute kaachiel kod tuo. Tim mar Kenya ma jotugo magi ni piny mar higni 17 Junior Stars ong'ado otiko mar donjo e tielo mar nus final e tuke mag manyo otiko mag pinje Afrika. Junior Stars nyalo Sudan ma milambo gonde 2-0 e tugi mar adek mar group. Derrick Atete nomiyo Kenya gol mokwongo e dakika mar 12 ka tugo nodhi nyime yueyo ka Kenya ni nyime gol 1-0. To kodong' dakika achiel to tugo rumo, Kenya nomedo gol mogik kokalo kuom jatugo Trevor Nasasiro. Junior Stars biro rakore gi tim mar Ethiopia e tukgi mogik mar grup odiechieng' ma kochakore saa 9 mar odhiambo. The games are structured because we play today in less than 24 hours again. We'll be playing Ethiopia. It's based on how they can recover well, and basically I mean physically, because a lot of games I will say I've been using the same people, so I'll have to see how I can make them rest well. Then again it goes to the mentality, because now it's the knockout stage, maintaining so whoever gives much needed, because tactics, but whoever has the strong mentality will emerge. Club mar Manchester City mitayo gi Pep Guardiola biro rwako Bayern Leverkusen e alap mar